chik ma ne Kenya kaonge chik manyalo kadho ka president okoyie. Thoth chikegi president ema mobilize members. So ka gisedhi to discuss gi assemblies to gikadho nikech nyaka ing'e ni chik moro amora mondo oti nyaka the president assent to it. Koro it starts with the members. Mamano emomiyo ne wadwaro the chief executive manyalo push chikni through that goodwill mawatimo mawawuoyo. Adwa na med gimoro ka kende Madam Lydia wach mar ipenjo ni ka chalo ka gima nitie ywaruok moro e kind MCAs gi mudwa mago e gavana. Chutho to onge ywaruok. Shida mantie nitiere gap kichik emwatemo ni mondo kabeto losni. Nikech one, kirango ng'ato kakotiyo gi mwandu, nitiere kisungu moro mawacho ni every human kind is a potential thief. Gimolake en an opportunity to be substance what no mokwalo. To ng'ama snatch away the opportunity from that potential thief and the MCA. Mano momiyo the crafters of the constitution nowacho niya, waketo county government to waketo two institutions. Waketo the executive kaito waketo the assembly. The assembly en rango the powers ma gavana nitiere godo e tich gang'o gi pesa. Ka ng'ato dwa rangi ahinya samoro onyalo timo ang'o, onyalo chwanyi. Mae momiyo wawacho ni gap mar chik mantie kani momiyo gavana nyalo miyo ng'ama oversight mo bed kod gi chuny marach ni wabed gi chik matero pesa ni ward mondo mi MCAs oti nikech sani ne dwa nyisi ni MCAs nigi luoro nikech kidwa rido matin mondo pes jopiny oti maber to governor nyalo tamie dongruok mochiw matin kabisa. Ting'eyo ni kiwa wacho that article 174 mano establish the objects of devolution to wacho ni nyaka water services closer to the people to jopiny gin jomage the last unit and ward to pesa ok chop kanyo ward kaka chik makoro pono ni gichopo to nitie kaka ok gichop bende marom koso nitiere chik ma miyo ka kipogo no marom kata tin to rom luore kaka samoro ko idwa ni go chongi to samigo chongini how low inyalo go chongi ma chongi ridhre to dongruok chongi pod ang'o pod gwegi pod winjo ni pesa timo ang'o olal. Lydia wang'eyo very well ni there are so many cases sani ma wawinjo kata ubulando ni nitiere ka EACC gen nango gen kanyo nikech MCAs mano winjo bed ni oversight properly no oweyo nikech giluor ni ka oversight properly to dongruok ok tim ang'o ok dhi to yeni ka iwe dhiang' ok igeng'o ka dhi e bel to nyaka ang' bel inyre. Yien aduoki kuom osara cha jatend piny bende nitiere duol mang'iyo wechege mag osara mana kaka jotich mamoko mag sirikal e pacho kae. Ere gimomiyo ok ochwal kwawo ne SRC? Wacho maber kendo penjo maber kabisa. Ing'eyo ni MCAs manokwongo chako ne chamo pesa moro. Ne chamo? Negi salary manomigi. Salary mar MCA pasani ong'ad nus. So the question minyalo penjori mokwongo ere kaka moro cha logik kama ne 200,000 cha to sani to koro imiyo MCA 90,000. Ariyo, Lydia, MCA kaka let's say for example Migori wan gi 11 billion pesa momiwa ni mondo wati godo kaka county government ma Migori. Pesa ni okete lwet ng'at achiel miluongo ni governor to miye jarit. Tiro akawo jarit timiyo siling 90,000 mano pok ong'ade. Kaeto ng'at modwa rito ni timiyo 1,200,000. Surely what is the rationale? Guinea is very simple and I want to tell you MCAs are not looking even in fact for additional money as such. The approach momiyo koro wakawo mae niya dongruok onge gweng'. Basari mowinjo bed ni dhi ne nyathi sikul cha onge. Pi moro mowinjo bed ni kunyo cha onge. Yath moro mowinjo bed ni bedo osiptal cha onge. Chiro moro moger moro maber ma ng'ato nyalo dhi kendo use chang'owa onge. Omiyo koro the social approach ema MCA nego.
Waduogi Rika, awinjo kowacho ni nitie kaka